Kambi mar Shabiki.com kao kale chenro mare mar konyo oganda ma idendo ni Shabiki na jamii ochiwo tangi mag pi ne skunde maromo 20 kar chung'od bura ma Tiaty, kaunti ma Baringo. Kane gilose skund sekondar ma Kolowa, director mar kambino Fred Afune olero ni tenge mag pigo mag lita 10,000 biro konyo jodak makono ma osebedo kod chandruok mar pi. Kadwaro gi eneno ni jopuonjre nyalo keto maine somo maonge chandruok mar pi. Bende giwacho ni ma en mana chakruok mar ber makama ka gigeto riwo lwedo kod jatelo kata jotelo mamoko e konyo oganda. Huge storage capacities for students to be able to pursue their studies. And you can see that even in spite of all the difficulties around this area of Kolowa, that the results have been pretty good year on year in the national examinations. Ili sisi tufamie area hii na maendeleo. Serikali ingie, donors waingie, makanisa ingie, na hii area itabadilika na itakuwa area mzuri. Kuna wale walikuwa hapa wanaitwa Shabiki.com ambao wametusaidia 10,000 liter tanks plus sanitary pads, about 1,500 boxes of sanitary pads.